to sama wacho ni hinyruok mar lak, samoro ng'ato penjre ni to koro lak hinyre nade. Koro hinyruok mar lak sama walose sama laki nie afya mok ma kawaida. Samoro lakino otur, samoro olwar, tok lak kende. Sama wacho dental trauma kata injury, adoga ni sama walose e dhok kik wa focus ahinya e leke kende. E dhok ka no wacho ni nitie gik moko mang'eny. Koro laki adier nyalo wuok, nyalo tur, mondo iwinj lit, to kata kamano ring lak be nyalo timre nade, nyalo hinyre, chogo mamako lak nyalo hinyre, lewi be ni kanyo nyalo hinyre, samoro ikayo lewi kata lewi gimoro chodo. Mago te wa consider hinyruok mag gik moko manitie e dhok. Kata wadhi focus e lak ahinya, to e dhogi kae nitie gik mang'eny manyalo hinyre kiyudo ajali kata gimoro amora otimre. Koro mare gimwalose hinyruok mar lak. But ang'eni sama wabiro medo lose hinyruok mag lak, gik moko gi wadhi timang'o, wadhi mulo. Iwacho kacha ni lak nyalo hinyore, lak nyalo tur, ring lak nyalo bedo gi hinyruok, chok lak nyalo bedo kod chandruok. Tende ni dhok ka antiere kod weche mang'eny. Mako wuoye ring hinyruok mar lak, owuoye gik mang'eny ka. Waketo maino kanye? Waketo maino kanye kata focus maduong' waketo kanye? Kawuono wadhi kete lak, e hinyruok mar lak. But awacho ni sama wamedo lose, ubiro winjo ka mulo moko gi matin tin, nikech tek sana mondo ilos e wi lak to kimulo moko gi, kech lak ok ni kende, lak omakre gi gik moko gi. Lakini ng'enyne wadhi los e wi lak. Hinyruok mag lak. Seche mwacho ni lak ohinyore, Dr. Martin, wacho ni seche go koro ang'o motimore ne lagni? Momiyo wanyalo wacho ni dental trauma, wantiere kod dental trauma. Nin mana gi laki mangima matiyo kawaida, to all of a sudden laki otimre nade? Gimoro timo momukre, onyalo mukre, onyalo tur, onyalo wuok, to kata samoro nyalo hinyre to kowuok, yudo ka ring lake motimre nade? Emo hinyore, samoro ikayo lewi, mage gik mwawacho. Koro lakini gik mang'eny nyalo time, samoro ng'ato goye, owuok okote, samoro gimoro time, otur odong' nus lakini entie. To nwalose, samwalose lak, nawacho ni lak nigi part ma ji neno, miluongo ni crown. Makwaloso kodi taneno ni ama lak ng'ani. But nitie part ma nitie ichogo, mwaluongo nang'o? Tie lak, ma waluongo ni roots. Tie lak be nyalo hinyore. Koro mago be gik mwadhi ng'iyo kawuono. Wadhi ng'iyo nang'o manyalo timo lak gi oko, mwaluongo ni crown. Be nitie gima nyalo timo tie lak, to magi ang'o manyalo timo leke gi. Adwa ni mondo mwabed kod picha, kwa nyalo yudo picha mar lak kaka en, mondo seche miwuoyo kuom lak, jo ng'eyo ni seche miwacho malo en ma, seche miwacho tie lak en ma, seche miwacho chok lak en ma, kaeto wang'iyo gigo ma bende nyalo miyo lak hinyore, kata wanyalo bedo kod chandruoge mag lak. Thothne, ang'o makelo dental trauma? Koro ng'enyne gi society waka, gima kelo trauma ahinya, hinyruok mar lak e pinywa ka, sana sana, en ni lak, for example, owe moto. Okay, okorite maber, mowe moto. Sama lak yotocha, obedo ma weak. Okay? Yot sana mondo timang'o, mondo yud hinyruok. Kata ka ng'ato tuome matin to selwar, kata osetimre nade, osenyisore matindo tindo. Okay? Mar ariyo, tuo mar ring lak. Mano kendo be kelo shida ma ng'ato nyalo yudo hinyruok mar lak. Nikech ka ringo mar lak yom yom, ka ringo mar lak yom yom, tidhi yudo ni lak mbekni. Kwa hivyo mondo giyud hinyruok yot ahinya. Gimoro kotuomi matin, to dakika no gise mukore oko. Nikech gionge support maber. Accidents, ajali e pinywa ka, mago be kelang'o? Kelo hinyruok mag lak. Iyudo ni samoro ng'ato ne riembo apiko, odhi motimre nade, olwar. Kata ng'ato ne riembo gari to korwako msip, idhi yudo kolwar to kelo hinyruok mar lak. Nyithindo matindo tindo matugo, gina gi afya kawaida. Lakini nikech gi joma chapni, ipo kanja dakika matino, nyathi oselwar, maleke no timre nade, ohinyore. Koro mage gik manyalo kelo hinyruok mar lak. Alose ajali, alose
tuo mar lak ma en buche buche ka laki ne oto yot mondo gi hinyore, ring lak tuo, kwa hivyo lak ni yom yom, lag ni ombekni mondo ng'ato hinye yot malich. Moribo nyiso ni wantiere kod kidienje adi kata types mag hinyruok mag lak. Kapok wadonjo kanyo, adwa ni wang'e ni picha ni mana matin nono Dr. Martin maa ochan na dhog nyathi to lekene ariyo mambele ni chal ka gima ongusore matin. Kwa hivyo picha ni ma picha mana matango kaka lak nyalo hinyore, lakini hinyruok mantie mang'eny mag lak mae maberberie, mae thiedho yot sana. Ineno ni ma lak moko maonge hinyruok kata chiel, ineno ka borders nete smooth, lakini king'iyo ma to nitie kamo onyisore matin, ondusore matin. Koro ma tiende ni nyathini nolwar kamoro to patni otimre nade? Owuok, otur. Koro mae gima tango injury, lakini ang'eni pichni nitie moko madhi tango injury mokalo mae mayot mogik, ma kata kibiro kod hospital tang'isa ni madh chai kikibed gi wasi wabiro loso ni nyathi piyo piyo to dhi. Lakini nitie moko ma ji nyaka koro bed piny malus maber. Maji gombaka maber. Wantiere kod types adi mag hinyruok mag lak daktari? Koso oketa kete e blanket achiel ni gin hinyruok mag lak gin kamano, koso poge kidienje types? Agombo na pog gi, nitie picha moro mar structure mar lak, do bedo mayot nyiso jopiny ka nitie, but adhi wacho ni injury gi onyalo depend gi part ma oyudo. Sama yudo ajali kata sama yudo hinyruok mar lak, o depend ni hinyruok no otimre kanye. Nitie hinyruok manyalo timre mana e laki ma ji neno ni. Erokamano kuom picha. Koro mae kaka laki chalga. Asebedo ka wacho ni lak nigi parts adek maduong'. Koro mae enamel, mae gima rachar ma dhano waneno. Sama loso kodi Ruth, part maneno marachar no en part ma oko ni, iluonge ni dentin. E buoye kanyo layer mar ariyo wan gang'o? Wan gi enamel mani oko, as layer mar ariyo wan gi dentin. En oratong'. Kiyudo ng'ama leke ne osechako to ibro neno layer mar ratong'. Tiende ni mamalo ni osechako wuok, koro waneno mar ariyo. Iye lak kanyo nitie koro kuma luongo pulp chamber. Koro iye ka emoting'o misipi mag remo, leche, gimora mora. Mae kuma lak yudo chiembe ei pulp chamber ka. To king'iyo structure ni ma picha maber ahinya, gimuneno ni mae chogo momako lak. Okay? To lagni okomakre gi chogo no makre kama. Nitie gimomake ring lak mwaluongo ni gum. Nitie picha moro bendi dineno gik moko machalo tonde matin kamae. Mago waluongo ni periodontal fibers. But ma picha maber sana. Koro ang'eni sama dhi lose, sama koro ipenja kidienje mag hinyruok mag lak. Nitie hinyruok mag lak madhi mako mana part ma oko ni. Kind kae gi kae e gima dhano neno. Mano waluongo ni crown. Koro e crown ka donga wacho ni nitie 3 parts. Koro nitie hinyruok momako mana part ma oko ni. Okay? Mano waluongo mana enamel fracture kende. Nitie hinyruok moro ohinyre ahinya, koro mako enamel to chako manyang'o dentin. Owach ni koro gimoro tuomi, to ka en bur to semako enamel o mako dentin. Mano kidienje mar ariyo. Kidienje mar adek, nitie injury ma oko to biro nyaka iye. Omulo nyaka layer mar adek. To mago bedo involved a crown. Lakini kata roots gi, tie lak gi, be nyalo timre nade? Nyalo hinyre. To depend gi impact muyudo. Ka force mogo ino duong' ahinya, tinyalo yudo ni tie laki ni inokibineno, kata wano kwa nyal neno, wariburo neno mane picha. Idhi do ka tie laki ni otimre nade? Owere. Koro tur, nitie piece mani malo, to nitie piece mani tin. Lakini wadhi neno laini e diere. To nyalo bedo laini e diere kama, to nitie moro koro luongo ni horizontal fracture, nikech odhi kama. But to nyalo bedo ma straight kama be, koro tool along the longitude ka dhi piny kamae. Mano koro waluongo ni vertical fracture. Lakini mago mondo wane, samoro dware ni mondo wabed gi nyaka picha. Koro do ni sama biro loso gi ji, wawacho kidienje, wawacho ni nitie crown fractures. Magin hinyruok mamulang'o. Mulo part mwaneno ma en crown. To wawacho ni gibegi naina adek. Nitie mamako mana enamel,
nitie mamako enamel gi dentin, to nitie mamako gite adek. Gimomiyo emphasize kanyo nikech nitie sama biro chope e wach thieth. Hinyruok gi hinyruok nigi thieth pogore. Ka en ma kende thieth ne opogore gi komako gi ma thieth ne be opogore kochako omako gi ma. Koro adwaro ni joma nenowa mano mondo uelewa gi sani. To awacho ni tie lak be nyalo timre nade? Nyalo hinyore, kata onyalo mukore, kata ok ine kamano, to onyalo timore. E kidienje gi duto te daktari, magin kidienje adek, kata kidienje mokwongo bende wantiere kod kidienje adek. Thothne mane mathoro bedo mang'eny? Hinyruoge mag lak? Hinyruok mang'eny matimre to mana mar crown. Ting'e kidienje gi gin aina mang'eny. Kachako wacho kidienje, koro mana temo mana wacho ma at least ji nyalo timango, nyalo winjo mapiyo piyo. Winjo mapiyo piyo. But wanyalo ng'iyo kidienje moro kendo. Mano ne nitie yore achiel ming'iyo gi structure. Koro awach ni samoro laki ohinyore, to ok ohinyre ahinya. En e dhogi kanyo, kata en kumano nitie pile. Mano waluongo ni concussion. Tiende ni yes, ng'ato goyi to kogoyi ahinya. Kaka karo samoro ni ine matatu, to nyon break tipoki go chuma mambele cha. Tiwinjo rem, lakini king'iyo to laki pod nitie atia onge shida. At least mano waluongo ni concussion. Mano kidienje achiel kendo mwanyalo lose. As nitie gimiluongo ni subluxation. Subluxation tiende ni lakini ohinyore, lakini okowuok mar dhogi, okowuok mar socket, okay? Sama lak ni ei donge gini gam ni omake, gam makoni omake. Koro bur malak nitiere ni, waluonge ni socket, okay? Sama koro laki ni ohinyore kaka wacho mokwongo ni, to onge gimotime ahinya. Iwinja rem moro matin kech koro nitie impact, mana luongo ni concussion. Lakini ko hinyore to wuok matin, to ko wuok ahinya. Wawach ni nen ka, to sudo matin. Mano waluongo ni subluxation, okay? To luxation samoro lak ne nitie position ni, to gimoro time makoro osudo. Koro nen ga ka, to koro kochung kuma entiere ni, odhi osudo matin. Mano waluongo ni luxation. Lakini samoro nyalo yudo impact malaki ni timre nade? Wuok mar socket. Koro owuonge dhogi enoko. Mano wawuongo ni avulsion. To mano aneno mang'eny e nyithindo kata joma yudo ajali mag ndara. Mago bende gin kidienje mamoko. Ohinyore to kosudo, ohinyore to sudo matin, ohinyore to suda kabisa mowuok e socket. Mago bende gin kidienje mag hinyruok mag lak mapoya. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Mano en Dr. Martin Oludhe, en laktar molony mokalo weche mag lak. Wang'iyo hinyruok mag lak. Yena mondo mwaka wiye kwaduoge kidienje mar ariyo, wabodhi ng'iyo gik mamoko kapo nono ni lak ohinyore en ang'o monego bed ni timo. Kik isudi nyako Ramogi Ajwang'. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua? Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza tu moja na ukashinda? Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabiriyo, Aria Burachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor.
The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Yubi kelane rangino ka. Wena tigo kata matin. Maye, en ang'o momiyo pod awinjo ka wang'a miel? Yubi bikai. Yubi! Isparam no wek rudho wengene kamano. Mama, wengena lunga. To bende girama ahinya. No kipar ni inibed mager ahinya kode. To bende okapar ni inibiro ling gi param nyaka chieng'. Sarabjit, okawacho kamano. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Martin e studio, en laktar molonye weche mag lak. Daktari, kane pok wadhi e yo, nitiere gimoro mani pimo kanye madwani mondo mi ichak godo. Lak nyalo hinyore to ok owuok e socket, ohinyore to inyalo dhi nyime gi gimani, ohinyore to sudo matin kata ohinyore to sudo ahinya saidi. Thothne mage ma ithoro neno in kaka laktar matiyo e weche? Daktari, ng'eny ji biro gimohinyore ma samoro koro ineno ka koro otur. Ng'ato neno ka lake otur. Kata lake notimre nade owuok oko. Kata ring lak makoro kumala lak nitie cha botimre nade ohinyore. Wawach ni wan dakteche malak ng'eny ji biro hirwa nikech gin gi rem. Debe ni remonge to be ok wabi, to be ng'eny ji ok timre nade ok bi nikech laki kohinyore. Na wachako wacho ni komulo mana lea mokwongo cha to ng'eny ji ok bibira. Ang'e ni serado gi ji mang'eny neno ka laki ondusre matin to wako to en sawa. Enoko ne ang'omiyo nodhi. Lakini kodonjo ni koro omulo lea mar ariyo gi mar adek laki no nyaka timre nade nyaka rami. Koro magi joma waneno e hospital ahinya. Kata nyithindo molwar piny ma lekegi omukore ma nyaka ring lak cha otimre nade be ohinyore, remo wuok, nyathi okuot, kata in ng'ama duong' iyudo ajali kuot. Magi joma sana biro irwa. Magi joma biro irwa ahinya. Joma ohinyre ahinya gi maleki otur, maleki yom oneno ka lake chwer remo, en gi rem, lake ne ombekni. Mage joma biro irwa ni mondo watem wakonygi. To ka ber sasa ma ng'ato tiere kod hinyruok mar lak to nego beno biro kata beni ok owinj rem to nego beno biro. Adwa ni kanyo kimiwacho no important sana. Nikech ang'e ni serado gi joma dongo to king'iyo lekegi mambelegi sana mamalo tineno ka achiel moro nigi kala moro modwa chalo grey kata samoro gidwaga chalo pink lakini ok ram ng'ani. To kipenje ni to lakini ang'o manotimo, obiro duoki mayom ni nalwar kanya nyathi mathin. Korido ni lake ni loko rangi nikech lake ni nohinyore to ok notimre nade ok nothiedhi. Koro watemo wacho ni kiyudo ajali to laki otuomre kata laki ohinyore kata kumoro amora dhogi ohinyore, ber mondo idhi ka daktari. Afadhali daktari mang'isi ni mama kata jaduong' ma ok rach ahinya, dhi akawa pen kila moko kata kaw pi chumvi ibiro dhi maber. But wawacho ni
ka laki ohinyore yudo impact, tafadhali kik ibed ot, bia irwa mondo wang'i, mondo wang'isi ka en gima inyalo kony kata gimoro ni sawa. Daktari dwani wang'e ni risk factors mag jogo mathoro hinyruok mag lak mapoya. Koro gik manyalo kelo hinyruok mar lak ahinya e dhano kae, wachak gi igni mag dhano, age. Dhano no nie higni mage. Nyithindo wasewacho ni mago to kawaida nyithindo nyaka timre nade, gine joma waneno mang'eny gi hinyruok. In fact wacho ni 50% mag hinyruok mag lak wayudo kuom nyithindo. Ing'e wan joma dongo wang'e dembre, wang'e bet mos, lakini nyithindo especially higni mag kind 2 gi 3 gin gi chapni ahinya, giringo kamora mora, gionge idea ni gini nyalo hinyogi. Koro bedo ni ng'ato thin, nyithindo mathindo gi gin sana hinyruok mar lak makogi. Group mar 2 gin jomoko ma wawach ni tich mitiyo mostly involve physicality, tiende ni ng'ani tije motiyo en ko wach kaka koro jo contact sports, kaka koro ja rugby, gituomre, wawach kaka koro jo bondia boxing, gigore ngum, jo wrestling, gik ma joma nie tuke ainago, karate, ng'eny gi be wayudo ni gibe giyudango hinyruok mag lak gi structures mag dhok. As nitie kaka koro jo riemb apiko, jo boda boda, oriemba apiko lakini okotimang'o, okorwako helmet, to ang'e ni ajali yudo jogi mang'eny ahinya. Koro ji aina gi be waneno ka mago risk factor mar joma tiyo tije ainago. Nitie joma wacho joma ok rud lekegi maber, joma ok observe ler mar dhok kaka owinjore, oral hygiene. Jena gi nikech koro lekegi nigi buche, lekegi otimre nade, yom, okay? Kwa hivyo hinyruok mag lekegi yot. Mano nasetemo pimo sama ne wachako. No wacho uchafu gi be kendo kelang'o tuo mar ringruok mar lak. Koro leke bedo mo mbekni. Maka gimoro tuomo matin tu tiyudo ka lekegi mukore. Cases gi wayudo nikech ing'e samoro ka ji ogore wandak seche mwany form nyaka wandiko nyaka ilongo nang'o P3. Kibiro ira taneno ni ring laki nyocha osekethore to ng'ato goyi ngum to laki owuok, anadhi wacho ni ananeno tuo mar lak. Emomiyo leke ka ochimre nade, koro ok ngume mogolo leke ni, ngum ni omeda mondo leke ni otimre nade, but gimomiyo leke ni wuok ahinya en tuo mar ring lak no. Koro ji ainago be nigi risk mar yudo injury mar lak. As nitie jomoko kaka ochwere, kaka leke ni opangore e dhok. Na wacho gi gira nini samoro wawacho ga ni mbele kae nitie kaka leke gi otimre nade, owere kama girome. Koro inyalo neno kata model na giwere ahinya. Koro katiyo gi lwetena ibiro neno ni kae gichiegni kama kaka girado, lakini ka leke ni owuok oko, giwacho ga ni kia lakio ong'ielore kit kama hiyo, leke ni oko ahinya. Ka leke ni oko, yot ahinya mondo gitim ang'o, gihinyore. Koro ji ainago be leke gi nyalo kelo shida. Joma ywa ndawa joma ywa ndawa to ok dwa rito leke gi, joma madho kong'o ok dwa rito leke gi. Mago te gin gik moko manyalo miyo mondo hinyruok mar lak otimre nade, obedie. No wacho ni achiel kuonde gik manyalo kelo hinyruok mar lak en ang'o, en gorruok. Ng'ama madho kong'o ng'enyne kosemadho en ng'ama dwaro ni wuoyo marach, onyalo koso ne ng'ato to ng'ato goye, to dhi kelo hinyruok mar lak. Koro mago gik mwanyalo wacho e pinywa ka sana nyalo kelo hinyruok mar lak. Aero waseyudo ni lak ohinyore, nyalo bedo no tur, kata nyalo bedo ni crown mamalo cha emo hinyore, kata mar 2 kata mar 3 mantiere e ring'o cha emo hinyore. Daktari dwani mondo mikori wuoth no e consequences kata gigo mabiro biro tok hinyruok mag lak, kata kaka hinyruok mar lak ni nyalo rocho ngima jatuo wani. Koro hinyruok mar lak nitie gik madhi timre sano to nitie gik manyalo biro timre bang'e kokitimang'o, kokimanyo konyruok. Sama ng'ato goyi kata gimoro timo laki kata ilwar ma laki cha otimre nade, otur kata owuok oko, rem dhi betie, mano nyaka ithiedhi. Inyalo bedo gi kuot mar surrounding structures, mano be nyalo timre. Mago gik ma short term.
but kora adwa ng'iyo long term nikech mane penjo mipenja ahinya. Sama leke ni owuok, ang'iso ga jotuo na sama gibiro e clinic. Lak en gima sudoga. Gima miyo lak kik sudi kama gileke lwete na gin leke. Gima miyo lagni ok nyal sudo ka en nikech maini nitie ka. Ka wacho koro ka tiyo gi girani. Ka agolo lagni ohinyore mowuok. Gima miyo lakni kik bi kuma mae ne nitie en nikech ma ne nitie. Inyalo ting'e gi malo matin dok. Gima miyo ma kik dhi ka nikech ma ne nitie. To sama koro mae wuok, mae yudo nafasi mar timre nade? Onyalo sudo. Koro sama leke dhi ka shift kamano, odhi oloko kaka itimri ga nade? Kaka ichiemo ga. Dhano ka dhano nitie kaka ochiemo ga. Nitie kaka leke ni mamalo gima piny yudrega. Ma wan waluongo ni bite. Every person has their own bite. Kaka ichiemo Ruth o kaka chiemo, iwinjo. Koro sama leke ni chako sudo kamano, idhi bedo gi bite ma kawaida, ok natural. Ka leke ni ne mit ne yudre kama, koro iloko bite cha. Koro ing'e sama iloko bite, leke ni ok yudre kaka ne yudre cha. Koro i affect all the entire system mar timango, mar chiemo. Nitie joint ka, miluongo ni temporomandibular joint, en kae. Mano ise affect. Muscles mamiyo ichiemo, muscles mag face gi, ni waluongo ni muscles of mastication. Koro iloko kaka negi tiyo. Kaka negi tiyo. Kisetemo miloko mano, bisho ni biro irwa. Nikech koro muscles gi dhi bedo gi rem. Kech ok gizoya go makoro ikelo manyien ni. Ka en joint cha, inyalo dhi yudo ni koro joint cha be chako bedo gi issues. To mago long term. Ruth ka leke ni mambele te wuok. Donge suchi nyaka lokre. Koro idhi yudo ng'ama ne jaber. Ijo ka ng'ato samoro ne madho kong'o, ijo ka ng'ato go mbaka ni ineno wuoyi ni chon no jaber. Ang'o molokore. Leke ne ka otimango. Nikech wacho ni leke apart from roles mana wacho ka. Leke miyo nyaka support structures mag face ni kaka koro lembi. Sama leke ni owuok, waneno ka kata jomoko leke ge lembi gi timre nade. Donjo iye. Koro mago e consequences mag gig hinyruok mag lak. Ka lak owuok. Wacho ni face ni nyalo lokore, kaka ichiemo nyalo lokre, inyalo chako yudo muscle pains, joint ma wachiemo go chako bedo gi shida. Koro mage gik ma nyalo bedo ka leke ohinyore. Ma kikete inyalo kete machok daktari en ni kaber to wageng' hinyruoge mwanyalo bedo godo mag lak. Kidieny mar adek, ponono ni iseyudo hinyruok mar lak. Nitiere kaka inyalo konyi, ponono ni idwa ni mondo migeng' mondo mi kik ing'i dhi e weche gi duto te inyalo timo nang'o. Kidieny mar adek bende abo mi thuolo mondo mi go mbaka kod Dr. Martin nikech en e studio ka adwa ni mondo mi penjo duto te ma diher bedo godo kotende kod hinyruoge mag lak. Kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang', kik isud kata matin. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Make the most out of the rains by storing water with PowerTank. PowerTanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. PowerTanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your PowerTank. Feel and chill with PowerTank.
When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Dial *487*3# to get this song. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga. Ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. No kiparni iniber magera hinya kode, to bende okaparni ni inibiro lingi param nyaka chieng. Sarabjit, okawacho kamano. Kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Wanjima usewitonge magioula mapacho ka ochopo 229 ka sirikalo yango chenro mar solro mar konyo e kedo gi midhiero. Ji ma odake kuonde reso ji nyando ywago pek ma gintiego e kinde ni maula okwako gwengego. ODM oyango ni gin kod chenro mar kawo okang' ne jokanyo mage manyocha omuojo tulo mag siasa e kaunti ma Migori kod Kisii. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wangi weche mag lak, weche mag hinyruok mag lak. Dr. Martin nitiere studio kidieny mar adek ni en gamari. Tiende ni nyalo go simu mondo mi penj daktari penjo ma inyalo bedo godo. Kata kamano daktari kapok adhi mabor ahinya neno ka wantiere ka kod pichni mopogore opogore. Okang'e ni ma ka idwa ng'eyo kaka lagno ohinyore kata chandruok mantiere lagno, koro wadonje diagnosis koso pichni gi ne gin magang'o. Koro kapok wadonje pichni gi laki osehinyore. Idhi ng'ire de ni hinyore. Ang'o gima dhi tango ng'isi ni ranyisi mage madhi ng'isi ni e ber ka kora dhi ka daktari ni symptoms. Rem e gima main ahinya. Mano to nyaki biwinje especially ka hinyruok ng'eny ahinya. Koro kiwinjo rem, gimoro nogoyi kata ni lwar tiwinjo rem, ka nyathi mathino ywagre ok odwa chiemo. Daktari nyalo yena ka wie simbo tieno mana kiyena. Hello, penj laktar Otieno. Ano kod Hussein. Machiegni? Hapenjo niya. Gotieno ki from the sleep kitiyo gokinyi. Tiyudo ka gums gi bleed. Shida nyalo bedang'o? Daktari? Openjo ni kon onindo aso chiew winjo ka gums ne wuok remo. Wuok remo. Koro gima timre, anytime leke ni timre nade, ring lak golo remo. Ng'ia ni shida nitie gi ring lak, ok remo ema golo, ok lak ema golo remo. En ring lak ema golo remo. Tiene ni chances are very high ni nyakono samoro Otieno nigi uchafu e leke ne mopondo kind lak gi ring lak. Koro gima nyalo ng'iso jawinjo wano ni otemo dhi hospital mondo ng'i ring lak kata leke. Ring lak mondo ng'i ka nigi afya maber, ibiro thiedhe. Alafu nikech awinjo ka en ng'ama nyako, nitie higni moko ma kichope puberty. Wase observe ni during puberty joma nyiri be medo timang'o. Lekegi temo ga ring lak golo
remo. Ok nikech koro gin puberty, but is a factor. Ka in samoro in gi uchafu, hormones, hormonal changes go ring lak ka nigi uchafu matin, gibiro ng'olo remo molo kaka joma yawuoyi digol remo. Koro ber kodhi mondo ng'iye. Antiere kod Oranga e line. Oranga, hello, penji laktar. Hello. Machiegni? Antie kod penjo machalo kama. Dhi nyime wawinji. Aneno ka seche moko nitie nyithindo ma jochamga sweet. To apenjo daktari ni chamo sweet ni ndi gik ma mimudo aila moko mimudo mokadwa luongo gieki. To kosemigi tiyudo ka nyithindo leke gi fanyore kata joma dongo moko chamogi. Ma be nyalo kelo gini to yalo ero ma leke ne chando ma sasa muse chiemo to nyako kaw kata lum kata toothpick ni mondo otok godo leke ne. Ma nyalo geng' nade? Daktari. Kamano. Owacho ni ka chamo rado sweets nyalo kelo to mar lak. Gi ng'injruok mar lak. Okelo kabisa. In fact, we discourage mondo kik kak nyathi samoro timo gimoro maber kata iho nyathi. Jomoko doho nyathi to miye gimoro mamit, to miye sweet, to miye biscuit. Mano watemo mondo discourage kabisa kik utim kamano. But nitie gimoro Ruth mangiso ga jotuo na kobiro e clinic. Ji mang'eny paro ga ni sweets gi biscuits gi makelo shida. But sweet ji chamo didi e higa ok pile. Gima kelo ga to mar lak ahinya e setup wa en mana chiemo ma kawaida ma en starch. En kuon, en mandas, en chapat, en ang'o bando, to kwarud lekewa. Kute ka chamoga starch. Chiemo gi. Koro kada dibed ni geng'o chamo sweet higa te. Tichamo mandas pile to kirud laki pod dhi timang'o? Dhi to. Kwa hivyo kikwa wach ni sweet ema kelo tuo, lakini sweet talk ber. Lakini wawacho ni kata chiemo ma kawaida gi, chiemo ber sana ne dend dhano. But kise chiemo tafadhali rud laki. Wadoke diagnosis daktari ne wang'yo kacha ranyisi mabende ni wacho kacha ni ranyisi moko ng'ato nyalo winjo to moko bende ng'ato ok nyalo winjo. So samoro lak nyalo hinyore to lak tho tini kia ni lako timre nade. Yena mondo miaka usimu mana kiyena. Hello, penji laktar. Hello? Awito jawinjo nano atimo mos. Onge shida. Koro awacho ni samoro lak nyalo tho tini kia no tho, but osetho nikech impact mano yudo cha. Koro nawacho ni bera inya ni kiyudo ajali kata gimoro timo laki ng'ato go ilwar piny, tema mondo idhi hospital mondo ng'isi ni ionge shida. Koro isebiro kar od daktari yuda kanyo. Mondo ang'e ni shida ang'o motimre, gimokwongo timre ga ni nyaka kaw history mari. Nyaka wago mbaka mondo ang'e ni ang'o mano timore. Nikech nyaka ang'e ni ang'o motimre, gini dhi influence, achako samwago mbaka kodi kipimo ni an ng'ato nogoya, an alwar e apiko, wi achako tiyo ni ang'o manyalo bedo notimre ni kata hinyruok ni onyalo bedo kidieny ma nikech nowacho kidienje mang'eny donge. Koro nyaka kwongo akaw gimiluongo ni proper history. Nyakipim na ni gini notimre nade, otimre kanye, otimre sadi. Time be very important. Abiro ng'isi nang'o miyo time important mar injury. Koro kase kaw mano. Yena kaw sim Steven daktari. Steven, hello, penji laktar. Steven, hello, penji laktar. Nenore ni chandruok nitiere kod simba no kata kamano gima ni mulo ni bende en gi pek mokalo en important adwa ni mondo midhi kode nyime kapok akaw simu machielo. Koro ketie kom achako ng'i examination. Adwa ng'iya to sami hinyruok ok ang'i laki kende, adhi ng'i as a whole. Nikech samoro lake mineno to samoro nitie hinyruok, ing'e lak ni e wich. To awacho ni head injury is even worse than ka laki otimre nade otur. Koro nitie gik manyaka examine gi mapole ang'iyo maber. Kase ng'iyo leke ni go awach ni koro wi at least ok rach ahinya. Ka en leke ni ang'iyo as koro kapok achako thieth. To samoro laki ohinyore tadwa ng'eyo extent motimre nade mohinyore. Nikech nitie gik manyalo neno gi wang'a to nitie gik mokanyal neno. For example ni tie laki otur, mano kadhi nene ichogo kuro. Koro aori picha. Temomiyo koro wan gi pichni gi. Wan gi aina tofauti mag picha.
Koro gina different types mag picha. But sana sana mwadhi oro en ma. Kech ma odhi nyiso nyaka tie lak malo. Waluonge ni IOP intra oral periapical. Oberga sana. Odhi tangonwa lakte. Moro mwachako wagoga sana sana be en ma. Mane mathoroga neno. Ma waluonge ni OPG, panoramic view. Enogolo leke ni te. To dhi konyo nyaka joint moro nitiega kae milongo ni TMJ. Mana wachocha. Odhi ngiso akabe, odhi maber. To ka chogo omukre kamora mora. Ma be titi mango, dhi tangonwa. To somoro injury odhi ahinya, nitie moro milongo ni CT scan onge ka, tangeni ji ong'eye. Ma be ilongo ni CBCT. En koro goro lak gi 3D. Moko gi koro technology. Nitie 2D, to nitie 3D. Koro mato koro en 3D ober sana. Odhi golo na lak no from all angles. Koro kase yudo pichni gite, to donge bena se neni e clinic. Koro ekwa come up gi gimiluongo ni treatment plan. Koro wadhi wacho ni Ruth, in laki ni otimre kama ma e gima wadhi ti, kame kaka wadhi thiedhe. To thiedhruok ni opogre kulingana gi hinyruok ma in go. Nikech hinyruok ne watiere kod kidienje mopogore opogore. Kuom ranyisi watiere kod crown, nyalo hinyore kata nyalo bedo kod hinyruok mantiere e ring lak kata chok lak. Wadwa ni mondo mwang'e ni kuom ranyisi ng'ano moyudo masira to ilake itie lake mantiere chogocha emotur. Oko bineno gi oko tisego picha mineno. Thoth ni thieth thoro chalo nade kata wadhi e thieth mamoko gi. Koro ka neno ni tie laki otur. Mara nyingi lagno koro kaka dwatim onge. Mara nyingi watim ang'o? Wagole nikech kaka wadwa dhi thiedho tie lake ichoge kucha nyalo bedo matek. To kata kwa wacho ni wadwa timo gimiluongo ni root canal. Nitie piece ma osebedo ang'o? Osepogre gi the general lak. Koro ng'enyne kwa senena ni tie lak otur. Kwanza ma horizontal modhi throughout. To koro most of the time too bad lakini wadhi gole. Yena ka usimb Collins. Golo lak en thiedho lak. Yena mondo miaka usimb Collins. Golo lak en thiedho lak kae to nafas cha bende ibro wacho na kaka movement ya ibo control. Collins, hello, penji laktar. Yes. Collins, machiegni penji laktar. Apenjo ne ya. Apenjo ne ya. Wawinji dhi nyime? Ane laka en lak moro ma pien lak wuok. Duok TV ni chien Collins. Alafu iyudo ka akwayo ni koro ni brown tu. Gina ma brown alafu chalo ka gima gik moko gwarore kama kiana nyalo konye na dae moro bendo puchi kama remo ma. Collins itie kanye? Antiere mana gweng' ma Kisumu. Intiere Kisumu? Yeah. Collins tiere kod chandruok to ka winji ochal na rawera ma pod tin intiere kod chandruok mang'eny ma bende nyalo dhi kod self esteem ne kapo nono ni ok okonyi daktari. Anena nikech tinde loso kodo mi bese chako bedo daktari. Penjo mi penjo ni intiere kanye no. Ne very important kuom jago simu no. Kichwacho ni leke ne oneno ka brown rabuor. Ring lak. To gi ring lak. Leke marabuor sana sana gin leke ma nikech pi modho mar chumvi cha. Miyo leke ne bedo marango ma brown. Leke ma brown generally gin ga gi buche to gichalo ga gimo gin smooth. E gik mowacho ni ochalo crack. Koro buche gi gidhi gi makango chiemo. To ka en rawera ma samoro ok rud lekene maber, chiemo chagi chiemo momak ka dhi timango kelo shida e ring lak. To ka ring lak osebedo gi shida, ochako golo remo to ma kaka picha moro ma wawacho ni koro ring lak chako timango, chako were gi lak. Nikech koro tuo osetimre nade osemake. Koro ineno kaka gino chako mosi, modho pi moko winjore, odhi affect lak kaka losre, lak obedo gi buche gi mako chiemo gi ero koro mi kute ma koro kelo tuo e ring lak koro chako were gi lak. Kwa hivyo it is a sequence of events. To kitimo of the original things maber, oko bichopo kumochopeno. Solution, watimo Collins nadi daktari?
Collins danga ngisa Collins ni kido nafasi dhier daktari ibiro ng'i maber ka gin buche ibiro gengi katoka en ni ring lake manigi shida ibiro luoki ibiro thiedhi tibiro minya ka yedhe midhi tiyo go ot tibiro puonji kaka inyalo rito lekeni kato berne ni kata Kisumbe ni wantiere kod lakteche molonyo weche mag lak ahinya sana dakteche ng'eny Kisumu omio Collins en tiji koro nikech in makoro nyaki ka okang dir laktar mondo mi wang'e ni to chadok tire kanye daktari ni wantiere kor ka thieth koni koro isebiro wasefwenyo ni ang'o matime koro thieth ka nitie gima inyalo thieth e yore mang'eny en wach hinyruok mar lak nikech idhi ng'i ni ang'o mohinyore koro adhi mana tajogi piyo maybe abiro mana emphasize maneno ni moko ma important ahinya ibiro laki ok ohinyre ahinya kaka nawacho cha concussion ena tie abiro luoko mana dhogi maler kata mi mouthwash tami mana pain kila tang'isi ni the ot as ibiro beda maber inyalo biro kendo achaka ng'iyo yo ni sawa laki ohinyre ma en enamel kende enamel dong nowacho ni lea mokwongo mar lak mamalo cha ken gimotur to nitie kaka watimo ang'o waloso mwaduogo wa fix maka ng'ato koro ng'i ok nyal ng'eyo waluongo ni mano feeling okay aya enamel otur lea mokwongo lea mar ariyo be otur lakini ok ochopo lea mar adek pod wanyalo timo feeling lakini kodhi ahinya kochiegni chopo lea mar adek wanyalo timo gimiluongo ni pulp capping kata indirect pulp capping koro kadwa donje details ahinya but gina types of feeling nikech pok wachopo lea mar adek to hinyruok mora mochopo lea mar adek en wadhi timo root canal kan joma dongo to nitie leke mwalongo ni permanent to nitie leke mwalongo ni milk teeth koro ka nyithindo opogre matin to king'iyo logistics be ok opogre ahinya eneno ni nyinge makoro lokore ka nyithindo be depending gi hinyruok ni kanye kene lea mar okwongo feeling lea mokwongo gi mar ariyo pod en feeling but kwachako dhi lea mar adek koro wachako timo gik miluongo ni pulp capping but komulo lea mar adek joma dongo wacho ni watimo ang'o root canal no stories kibiro to nyaka timni root canal nyithindo biro depend ni odhi nade wanyalo timo gimwaluongo ni pulpotomy wathiedha lea mar adek gi malo manitie malo mar crown to nitie gimwaluongo ni pulpectomy en koro thiedho nyaka tie lak mar nyithindo koro nyithindo opogore matin gi joma dongo but all in all inyalo thiedhgi koro mago root canal asebedo kalose ka shows masebiro koro kanyo kadwa emphasize ahinya nitie gimoro madwa los ne mine okay awacha jonyuol but mine mang'eny ne gi nyithindo nyathine tugo to lwar to lake otimre nade owuok kwany lake no to ringe hospital piyo kaki nyalo kikiluok lagno okay ginyalo kata kete e dho nyathi kendo e saliva kata nitie gimwaluongo ni normal saline inyalo kane iye kanyo to en owuon kikoluoke to ring gi lakno kata ichako nyalo kane to ring gi lakno ka daktari especially within 40 minutes to 1 hour lagno inyalo duoke e burcha ithiedho nyathine iluoko burcha tiduogi iluoko lagno to nitie kaka wamake e picha ma wawuokno wamake gi waya gi leke mantie e bathe koro mane waluongo ni splinting to koro nyathini wa observe over time wasetimo gigo to lakno dhi matimang'o mamok maber wow mano kata no kang'eyo ageno ni jonyuol mang'eny bende oyudo konyruok daktari aneno ka thuolo emo maya wang'a ka ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye Dr. Martin koro an Dr. Martin sani ayudra Kenyatta University Teaching and Referral Hospital KUTRH manitie yo Kahawa West gi Nairobi ka privately inyalo yuda Equity Afya Kasarani be inyalo yuda si Kasarani Kahawa Sukari but kidwa ni mondo walosi inyalo dhi e Facebook ibiro yuda kaka Martin Oludhe inyalo dhi Twitter ibiro yuda kaka Martin Oludhe ero kama nanya daktari amor mokalo kenda duoko ero kama nukum ka uthuli biro wagomba ka kotendre kod hinyruok mag lak agiro ni chieng' machielo kwa luongi tibo biro wago mbaka penj laktar
bipuonjori achiel ariyo adek. Nyathini lake omukore kata olwar. Kare nyalo ring kode mapiyo piyo madhi machom lagni to kik ichome dala tere ir laktar mondo mi laktar rochome. To chandruoge duto te mag lak wayudo kacha ni thothgi inyalo geng kod rito lak e yo makare. Yiena mondo mi akaw thuolo ni mondo mi aduok ne daktari marwa erokamano makende kuom biro e studio odiochieng' ma kawuono. Ne in jahera mar chenro ni erokamano mang'eny kuom bedo kanyo mondo mi wapuonjre kanyakla. Ne director na Lindsay erokamano, kaachiel kod producer na Papecho Okoth erokamano nyameja. An iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo ngima en na mwandu, oriti masani.